moyweyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni nyakura Ramogi Juang, sa osekalo kanyo dakika 22 tok sa adek mano mar okinyi ma kawuono, kinde ma wantiere kodi kachiel mana mondo mi wakoni gik mathoth ahinya madhi bedo kanyo ka waluoni mondo mi beda ne kod ng'eyo ni mage mabiro kendo mage madhi bedo kacha ka omiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Arwakini machiegni chenro ni mano mar mbako romo e thuolo ma wakawo mondo mi watwag kod ogandawa mago manetelo mantiere e okenge mopogore opogore ka odiochieng' ma kono dago tarubin e wechego mag loch gwenge. Chal mar loch gwenge nyakura Ramogi Juang nyaka sani en mane? Nde gik mathoth ahinya mosebedo kata katimore higni 10 osekalo mano are ne telo mag loch gwenge ne chakre kendo koro nyaka sani nitiere okenge mopogore opogore moseketi. Gin mage? Bero chal mag jo Kenya mano kokalo migepe mopogore opogore nyalo bedo ni achiel kuom gigo ma bende bedo kata ka imiyo pek. Odiochieng' ma kawuono wabedo kae kod twak kod wuodluo kod nyiluo ariyo ma bende wadabedo kae ma bende wadagogo twak kata twak wadabago odiochieng' ma kawuono otenore kod loch gwenge. Juma mokalo ne nitiere romo magalamoro mano bagi man kaunti ma Uasin Gishu kendo e boma ma Eldoret kacha jotelo buora nochope. Ne gichopo kacha gi mise mar hingo kata mar dhialo higni 10 mago mag loch gwenge. To bende nitie gimoro amora minyalo bede piny miwach ni oyo mae gima osetimre yo makare kendo mae gima ok osedhi yo makare. Magi minyalo se to magi bende manya bedo kacha kwa wacho ni wapako kama go osetimore makare ahinya e counties wa makaluwe madabedo ka warango odiochieng'ni ma kawuono. Kaunti ma Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya, waranga ni gik matimore kaunti ma Kisii, Nyamira bende. Ni gin to gin gi paro mane kotenore kod higni 10 gi mage mag loch gwenge. To gin to ber mane magiseyudo, rach mane mubiro kode, tere kaka inyalo losgi mondo mi ka watieko chenro kawuono wabede winjruok ni wanyalo ywayo joketo mwandu e counties wa. Wanyalo ywayo joket mwandu e sectors mopogore opogore. Wanyalo bero chal mar kor lwasi, wanyalo bero sekta mar somo, wanyalo bero weche mag choko osuru kaachiel kod kamago mag uchumi. Mago da bedo kae ka warango tainya ka wamiyo pek wechegi mago mag devolution kata mago mag loch mag gwenge. Adhi chake studio moro ma Nairobi kae antiere gi wendo machielo e yor lony manyasani kata Zoom mano ka intiere kache kaunti ma Migori kaachiel kod ka wendo machielo mabende en MCA madhi bedo kar kacha e kaunti ma Kisumu. Koro kinyi ma kawuono antiere kae kod jatend migawo mochung' ne wechego mag loch gwenge kata wechego mag tudruok kod oganda ka gintiere kaunti ma Homa Bay. Ukinyi ma kawuono antiere kae kod Grace Osewe machiegni Ramogi TV. Erokamano Cleophas. Iluonga ni Grace Masi Osewe. An jatend migawo mar loch gwenge kod tudruok Homa Bay. Amor ahinya bedo kodu e studio kae. Erokamano ahinya kendo wageno odiochieng' ma kawuono Grace Masi Osewe dhi bedo thuolo mar twak kod oganda kendo wakongi ane ni gin chenro mage mag loch gwenge manyalo wacho ni mae gima osebedo noayo moro makare. Koro ka wadhi kamachielo bende nyakura Ramogi Juang wantiere kod wendo mano e yor lony manyasani kata Zoom. Wadhi tudore kata kod MCA mano ma North Kanyamkago mano George Omamba. Oyawre Migori County uchiewo e yo machalo nade machiegni twak okinyi ma kawuono ka twak wechego mag loch gwenge machiegni. Oyawre ahinya brother Cleophas nyikwa Ramogi Juang amusu no yawre uru amor ka ne chenro ma kawuono ne mondo waketo ganda wa ong'e gik ma wasebedo kwatimo 10 years down the line. Erokamano ahinya Cleophas. Machiegni ahinya ang'eni wendo machielo bende odhi bedo kacha mano Mariam Abeid mano mantiere kacha studio ma Kisumu ka wasedo loso wechego mag tudruok kodwa achiel kachiel wadhi bedo kanyo ka warange okang' machielo mondo mi wayude kendo wakele twak achiel kachiel mano MCA ma ogwel e county assembly no ma Kisumu. Wadachako mana gi twak mana kama wantiere kar kae studio moro ma Nairobi kata ngadhira Georgia Omamba mano mondo mi ang'o kuno mathoth bende twak man go kawuono. Nitie gik mathoth ahinya mosebedo kata katimore Grace e thuolo mag higni 10 mokalo nyalo bedo ni nitiere kendo ni neno chenro mopogore opogore mag county kaka timore tainya e telo masani nitiere mane county ma Homa Bay kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag loch gwenge. Gik mosebedo katimore e thuolo gi duto wanya wacho ni ber mane ma devolution bende osebedo kacha ka kelo mana kocha kotwak gi kanyo kae to bang'e wadhi nyime penjo pod dhi bedo mathoth odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Koro loch mantie ni en mar Gladys Wanga
Her Excellency. Kanyocha ne wachako wabiro manyien higa manyien gima nyawang'oyo nokwongo timo en keto department. Koro department mar loch gwenge ni onyieno mabe. Meso noonge sirkal machon. Noonge sirkal machon. And wang'iyo weche mek kaka wapango sirkal. Wang'iyo weche kochakre county, nyaka sub county, nyaka ward, nyaka village. Yes. Gimosetimre maduong' ahinya e lodge ni kopogre gimoro nyawang'aya nyocha nokelo gimoro ni public participation. Yes, ne wapuonjre wakao kaka ne wasomo kaka joma kweni ne time makuro ne wabiro time. Koro gimanyien en ni sani endi gimoro amora matimre Homa Bay nyaka wadhi ir jopiny. Sirikal ni en sirikal mar jopiny. Koro mokwongo gima ne wakwongo chako ka wadonjo ne wachako County Integrated Development Plan. Ma en plan manyiso kaka gima county dhi timo higni 5 mabiro gi. Koro ne wadhi wachako gi village, wadhi nyaka ward, nyaka sub location, nyaka sub county. Ka ji yiero, wapenjo ni to un jopiny kaka usebet ni en ang'o maduher mondo otimnu. Ka en osuptal, en ndara, en pi, en somo, en ang'o. Ma ji ka ji no yiero. Jo ward oyiero ka gidhi e sub county to koro giyiero ni okay, sub county waniendi jogi do yiero gik moko 10 to gik moko 5 gi e gik ma onego watim. Kane waa kanyo wadhi ma waloso plan ma wacho kwa duogo kuom ji mwacho ni to magi gik mane wacho jopiny to giko ni mane wawacho to koro wacho ni sani koro higa ma wadhi chako ni pesa nti marom kama en ang'o kuom gigi te mudwa ni mondo wachakgo. Koro en gima osebedo ka wadhi to waloso kodgi. So gik moko osewuok mang'eny. Kaka nyocha ne gimoro ne timrega higa ka higa ne iyieroga nyithindo timiyo basari. Wang'ni ne ng'ato ka ng'ato village ka village obet wacho ni magi nyithiwa ma wang'eyo ni onge kony, magi nyithi kiye, magi joma ohinyre, magi joma onego kony. Koro osebedo gima waloso gi jopiny, wadhi irgi sate project ka pok otimre nyaka walos kodgi. Mano en gimoro ma duong' kabisa. Higni 10 ni loch gwenge chakre en okenge mage. Bende nyalo wacho ni kata kabiro mar apis mari en tielo ni mokwongo mar telo mar governor my county Homa Bay Gladys Wanga. Inyalo wacho ni telo mag loch gwenge osekelo ber ma jowa nyalo neno. Koso nyalo bedo ni en ber ni jok moko to jok moko ok ne ber machalo kama. En jo oseneno ber mang'eny. Nikech sani endi sirkal ni e pinyu. Chon cha ing'e ni ne nitie rais malo koni. To sani loch ni e gweng' kanyo, uloso gi loch, ging'eyo gima timou, jok makelo chike, gin jou mudak go, mong'e kama untie. Koro nitie lokruok mang'eny, nitie lokruok korka thieth, nitie lokruok e weche ndara, nitie lokruok e weche ohala, nitie lokruok e weche somo mang'eny. Kamano. Ai makwano kanya wadogo mondo modhi okang' machielo nyakoro Ramogi Jwang sani pod wantiere ka kod wendo mabende wadano ture go achiel kachiel mano George Omamba. Kami bete kanyo kaka MCA ma North Kanyamkago George. Nitie thuolo ma oganda umi mondo mitim tich mano mar bedo kacha e telo mag loch gwenge kaka jal matimo weche go mag rango kaka sirkal mag county bende ringo. Kama intiere juma mokalo ne ntiere romo mano magala moro mano devolution conference mane ingo ka tigna par mano mag telo mag loch gwenge. Bende ni gimoro minyalo wacho ni bang' romo ma kamano gik moko munyalo puoyo ahinya nosetimore makare telo mag loch gwenge to magi bende maponono nyalo bedo rem magu kaka MCS. Erokamano ahinya Cleophas. En adieri ni nitie gik ma devolution osekelo e pinywa kaka oganda. Kendo nitie ber mang'eny ma osekelo ma wanyalo kwano. Achiel kuom ber mwanyalo wacho en ni decision making mane nie national government sani nitie kaka uduogo piny ma counties nyalo make their own decisions e gik magidwaro. Kendo upon making such decisions ema iyudo ka koro nitie dongruoge ma inyalo tim e ground ka miwach ni ma to yoni nyocha onge sani yoni nitie. Pigni nyocha onge ka sani pigni nitie. Osiptal nyocha nigi issue ni sani koro nyalo bedo inyalo wach no ber. So yes,
nitie a lot of development devolution and I really oknagomb wa specify to a county but now dwaro ni wawacha effect mar devolution and the challenges mabendo sebedo go across but ahinya gwengewa mag Nyanza koni ni to ber mage ma waseneno sani nyalo yudo ka ndara moro nyalo wuogo koa kamoro kadhi kamoro because of devolution inyalo yudo ka lab moro wuok kamoro kadhi kamoro nikech devolution the one in specific kata ko wacho Migori County ka kiwuok kamoro ne Uriri kichiko kamoro ne Yego that is manola manogo gi the former governor Zachary Kotobado koro wanyalo wacho ni through him and through devolution ne wanyalo yudo lama ilano kendo wajinyalo luwo among other things kata na neno kaka wuono gimoro kanya about potato processing plant for example in Migori that was started some years back mano yuakani kubra bon team rabon ko bedo ne ten kaka ne yuage no atonago bono bed mabedo maten kamano nikech mano kuro de miyo demand mar product no de malo and when the demand of the malo prices give the increase and therefore jowa de yudo ber kata mar processing plant so yes there is money usebede lwet jowa either directly or indirectly devolution bose biro gi issues moko must be addressed challenges moko must be addressed kabisa and aparo ne kako medo de gitwak watem wache challenges mamiyo county A nyalo dhi mbele maloyo county B specific things nikech counties as much as devolution no biro to girom nitie reasons moko mamiyo girom moko nyalo bedo solve a ground ka moko dwaro certain legislations even from the national government mondo ne wachop kuma wantie kamano Cleophas erokamano ahinya mana kama intiere kar kanyo gin paro mathoth ahinya mantiere kar ka monego bed ni loso kaluwore gi chike mantiere od bura kanyo nyabedo ni gin mage mapono nyalo miyo ni neno ni loch gwenge nitiere kar kanyo to oganda ok ne bende oganda neno ber mar loch gwenge mano kama gintiere kapod an kuomi kanyo Jojo Mamba. Very good. Cleophas asebede bunge ni makoro tam na maradek kamano kendo devolution one man wachake so I thank God ne pod antie ka kendo aneno ka kodhi achiel kuom gima counties nyaka stop an issue mar pending bills iyudo ka a budget otim for example financial year 2021-2022 or 2022-2023 so the slow pace mar implementation a budget ni yo ma budget bedo implemented go bedo there is some unnecessary bureaucracy manyochi winjo kata baba wacho cha ma a procurement process ka ibiro kawe more than time oningo project kawie mondo kal through yet nitie public yet the act public procurement and asset disposal act is very clear on the timelines moningo samoro gigo timre kuro gigi dhi timore late ma kitambo chop sama kuro gigi dwa tim kitambo chop sama gigi kuro dwa tim to iyudo ka ok nyal chul gi in time mama they interfere gi payment mar projects gi kuro gidhi up to the next financial year so iyudo ka the next financial year no gik manonego tim the national government watching first of all pay the pending bills. Kuro best pesa mano budget ne projects moningo tim ok tim because it's pending bills. Kuro ene manyaka governments, county governments, tieki whoever cannot ngamok nyal tieko teach a time momiye that act is also very clear on what actions is supposed to be taken a contractor mok nyal timo teach within the specified period of time. Issue number 2 an issue mawinjo kanya wadwo wuoyi kanyo about the public participation. Aparo ni Cleophas, chiko ningo loki oro ningo los chik moro ma derive gimiluongo ni public participation. Ma derive public participation. Sani kadang wawachi ni public
kata nyawadwa no awinjo kowacho ni public participation e the team. What is public participation? What is the threshold? What is the number? Nikech iyudo kawo wadwaro mo kata gidana pagabich kata gidana kata 100 in a population of 500 and above. Tidhi romo kata gi ji 200 nene wan watimo public participation gi yie ni gino nego dhi otim. Onego wach ni in a population of 600,000. The threshold mar public participation ni onego bed number machalo kama. Nikech otherwise ng'ato biro romo gi yuore, to romo go wadgi, to romo gi wadgi machielo, to romo gi yuore machielo mani biro leme, to romo gi jofwengi moko kanyo to wacho ni wan wasetimo public participation. Ibiro yudo kata ni the budget ma ne nyawadwa wacho kanyo no. Budget as a process. To kidhi kawuono miting'o budget ni dhi kata center moro amora e county ipenjo in a group of 10 ni bende ung'e gima nyokali gini underwater. Ibiro yudo ka gikia. So the laws must be changed. Chike nyaka loki ma handle issue mar public participation ni. Ma keto sirikal mag gwenge wacho ni ka ok iyudo namba ni in public participation, to then that public participation shall not be regarded as public participation. Issue number 2. Mano maradeko. Issue number 3 machando counties wa en autonomy. Autonomy in 2 aspects. One, national government pod nigi threshold magimako e gik matimore e loch gwenge. Kwa mfano, iyudo ni iwacho ni agriculture is devolved. Agriculture ma devolve ni kata ka neno kaka appointment system, all these parastatals pod odong' e national government. Decision moko ok nitie ma loch gwenge nyalo timo koko makore gi national government. Ma nyaka giyud authority from the national government. Thematic areas miwacho ni are fully devolved. So loch gwenge nyaka bed go autonomy gi mondo gi make decisions maggi a level no mondo gik moko timre. And back in the counties, nitie interference between ma work from the executive to the legislative wing. Ma iwacho ni ma wa oro to nyaka tim kama. To nyaka tim kamano, en nyaka time kamano, ma koko time kamano to gigo bitim. So aparo ni assemblies bendo ningo wego autonomy margi, magi wacho ni we are not doing like this because of 1, 2, 3, 4. Watem because of 1, 2, 3, 4. So can legislative wing bende nyalo when magi to gik moko dwar legislations, magi to gik ma apparently the assemblies should just take the head on. So apparently kaka wayudore bunge gi kedo tich bedo matek ma ok nyalo kata kidwa wache to tin ok nyalo wache mukel change more gima timore. Erokamano. George, korang wadhi okang machielo lero gi makai gik moko adek mabende lose kacha mabende ang los mise mar twak moro manogo kawuono ka nitie ka koda waziri bende mano ai county mo Bay Grace Masi Osewe koda twak e weche go mag loch gwenge mana ka miweye kar kanyo weche mimulo kanyo buting weche mag pending bills kata gope mantiere county kacha weche mag choko pat jopiny kachiel koda kamago bende mano mar neno niere kaka itiyo makare kinda gigi duto abiri Masi kendo kama intiere kar kanyo nitiere thuolo mopogore ma oganda yudo kiwacho ni choko pach oganda tiyo kanyakla kind sirkal mamalo kod sirkal mag loch gwenge ben gin moko minyalo wacho waziri ni adieri kama ibete bende tudruok osebedo moro makare kata kan ji romo juma mokalo bende tudruok nitie moro makare mane kind county kod mano bende ma sirkal mamalo kurka kurika ke bete kacha une executive koro mano waziri ma county ma Homa Bay Grace Masi Osewe inyalo miwa mana ler tudruok chalo nade mano kerangane koket geten. Tudruok ber anyalo wacho ni adiera ni tudruok ma jopiny nitie ok en mbaka migoyo kata sani kidhi e ward yoyote Homa Bay to jogo nitie committee mapile onge gimi nyalo kalo kanyo ma jopiny ok wacho kata project onge minyalo timo ma ok okete project management committee Homa Bay na diera committee ni koro wuotho ga gweng ka gichoko pat jopiny. Committee ni e village village ka village nigi committee mar ji abich koro sasa ma wacho wuok kata en wach mandara kata en wach ma basari
kata en wach ma pogo seeds. Jogi romo to gichoko jopiny ma area gi kanyo ero to giloso. Ka giseloso ka gisewinje to giyiero ji 8 e koro dhi represent gi e location. Location kanyo koro giromo gi joma wa e village ka village ka village. Obiro kanyo ji 8 to gigo mbaka to giyiero kanyo ji 16 ma koro dhi timang'o gidhi romo go e sub county. En gima jopiny lose, en gima jopiny ma yiero. Sani onge kata ndara minyalo los ma jopiny ok olose ma giwacho ni ndara ni yes wacho ni en kama to kae ma wadware nikech kae ma pi chandowa, kae ma wadware culvert, kae ma wadware daraja. E kikale. E kinde ma iwinjo ka jotelo loso kendo winjruok makare nikech ka gen gigo ma iwacho ni weche mag decision making kata golo chik kata gino midani mondo time moro makare mondo mi ochop kache moro makare tiende nang'o mano ka irange kar kayo wacho ni jogi ichoko pachgi iwinjo kata ka Jojo Mamba MC Manus Kanyamkago wacho kanyo ni samoro ichoko mana wede ma ok okete aol moro kata luongo jende ma ok e aol moro to nyiewo negi soda focus group gi kata kumanyo ji 8 gi makoro beni choko pachgi gweng kapok gibiro location gik makamagi telo mar loch gwenge ni en mag jopiny mantiere piny kacha bende ikawo threshold moromo kata kwan moromo mag jopiny michoko pachgi wach ma mweshimiwa wacho no en wach maber. Wach threshold kaka wan watiyo kode Homabay. Threshold koro bedo village ka village. Tiende ni kata gin ji kaka gin villages adek to village ka village ng'ato nyaka wuoge. Koro threshold wa en geographical. E thuolo ma yo wacho ni en geographical kata kalore kod alwora kama ng'ato dake nitie thuolo machielo ma oyudo kata mano mar keto gi kacha iwacho ni mondo gigol pach gi gigo machando gi gigo ma ok gidwa iwacho ni mondo mi paro makare uchope kata decision mondo mi ochope uchoko pach jogi duto kama gintiere bende en gimoro ma iparo ni kokete time moro makare nyalo kelo ber mano kotenre kod weche mag winjo ywak jopiny kama gintie kata kopogore winjo ywak ma jopiny ka wuok odiochieng' ma kauna kalo kata county ma Homabay akalo kata chuny boma ma Homabay kata tapenjo gi niero CIDP ma waziri mar loso odiochieng' ma kawuono chenro mago mag dongruok ma udwaro kama Homabay bende ong'egi koso tiyo gi chenro mage mondo mi ukal negi weche makamano Homabay ong'egi yes koro nitie gik moko ka ji oseloso kamano ma ji osewacho ma weche go osebiro nyaka e county koro kendo wachako wadok ka podi nok yudo thuolo kata ka no weyi to podi ngi thuolo minyalo wacho gimidwaro gini be kata MCAs be gintie gibe giromo gi ji ntie kendo gimoro ma wan go iluongo ni Governor Service Delivery Unit magi gin joma ng'ayo keto ni ginono kaka weche public participation gidhi kaka tich tire kaka duond jopiny bedo captured e gik ma watimo koro ntie yore mang'eny kata kane okine e ward kanyo ntie yore minyalo biro go iwach gimiwacho no koro aparo ni kidhi Homabay to jogo boko ni gik miwacho go ging'eyo kendo giseyudo thuolo kata ka gin johala kata ka gin jok ma ong'ole yo moro yoyote kata gin mon kata gin yudhe onge ng'ama wewe oko kata gin na NGOs onge ng'ama waweyo gin gi thuolo mar biro mondo giwach gima gidwaro mano e thuolo ma gintiere godo kar kanya koro Ramogi Jwang' into kama intie kacha ijadak e county mopogore opogore intie kacha e county mo Homabay Migori kama ntiere kacha kod Jojo Mamba MC Manus Kanyamkago ward watemo mana nono ni loch gwenge gindo gisekelo ber machalo nade nyaka kama wantiere sani nyaka Ramogi Jwang' ka warango bende nitiere weche go mag service delivery kata chwalo ber mag dongruoge gi ne oganda bende chwalo gi yo moro makare pogruok mane mantiere kendo koro sana dhira MC Manus Kanyamkago Jojo Mamba mondo mi olernwa ng'eni ka wedo wendo ma studio ma Kisumu ang' wayude mano kosebedo kacha kod ikruok e yo makare mondo mi watudre kod achiel kachiel to sane ka dhiri Jojo Mamba kama intiere kaka Mheshimiwa Manus Kanyamkago gigo mantiere kar kacha kane idonjo e tielo mokwongo mari kaka MCA kendo sani sebedo kacha e tielo mar adek ka koro in mana MCA kanyo igni gi duto pogruok gi sirkal machon wanyalo wacho ni adieri jowa oseyudo ber madwarore kaluwore kod loch gwenge kosen mana loch gwenge ma oganda nyalo wacho ni obiro to obiro mane ofuku mag jogo ma oyier mantiere kar kacha mago moting'o MCAs giwacho mana ni wede MCAs ema nigi berno ema winjo ber joma moko mantiere kama intiere kuom ranyisi inyalo miyo nikech kanye kama intiere okanga koni kona joko mantie Nyalenda bi Mheshimiwa James Were nigi joge kacha mano Kisumu County mano nyalo kono wakende korka kori kama intie bende jopiny yudo ber
mag loch gwenge mano kokale sirkal mar county mondo mi ochopne gi piny kacha. Cleophas mokwongo discussion side lagi dwaro next time bro advice masi ni waziri mondo ngene gin appointees koro gik ma giwacho nyaka dhiadhiya gi gima appointing authority gombo winjo ofise kama obede sani to the truth mantie en ni iwinjo ka kata mheshimiwa Masi wacho kanyo ni in a village they pick one at least a number. My gima temo wacho, and I'm not fighting anybody on this. Gima temo wacho en ni the National Assembly must initiate a process, nyaka chak migao moro mar loko pende chik mawuoyo about public participation. Ngama loko gini, Mheshimiwa Jojo Mamba, ngama loko gini, untiere kod senators, magi monego chune weche mag loko weche mopogoropo, kata loso chike, nikech gintiere kacha, gine monego bene gitimo oversight ne county, untiere kacha timo oversight ne gik machalo kamagi. Bedu sekelo kata paro machalo kamagi, kata paro mag twak, moten record loso paro makama, kata kapoko chupo malo, kata sirkal malo, un kama untiere, in kaka chiel kum MCS. Bende paro makama osechwalo kate county, mari mami gori kama intie. Very good. Okay, I'll tell you one by one. Well, the change of local pen check no. One yalu propose a kaka a county assembly. Of course, one of Kwanyal team, National Assembly, mondo change pen check no. Maneokugo. Constitution watching there shall be public participation. Tawe kamano. Kore mai mamiyo na wacho ni having kasebedo ka ignigi aseneno challenge mamiyo gik moko ok timre maber e loch gwenge and achiel kuomgi en ni jopiny ok ong'eyo kata waziri mobedo kanyo no ong'eyo ni ng'eny jopiny ok ong'eyo gik midwa nodhi otim to an extent moro ma kupo ni kata utimo gimoro tibiro wach ni mano gine mano piyo mambo mano to mana bacha bara for example. So mane manatemo wache part A ni pen check no nyaka loki. However, counties mamoko osechako temo gimiluongo ni county public participation bill. It's a very expensive thing though. Personally, and nasechako ndike. So we are looking for your panyalo sponsor Emondo wabedi bill moro manyalo bedo change in an act is not contravening the national legislation. Mawacho ni okwabi kwatimo budget to wadhi a sublocation the sublocation or a village. This is a number manyaka wa meet mako kwa meet to nyaka is a threshold. So one of the solution margini enene nyaka wabedi County Government Public Participation Act, an act of the County Assembly stipulating of Giminyalo theme about the public participating development projects mantie. So apparently mano alero kamano kan take question ani penji. On whether wasn't no change from the nation from 2013 when devolution started to date, the answer is yes. Yes, in this aspect, financial management. When the counties were starting, neogege proper financial, method of controlling funds. Tosane, iudoka, the National Treasury, introduce a number of things. Makitambo project katachol, tokale processes moko, mabiru meo, prudence use of finances temore. So yes, iudoka sani wanige gikbachalo kaka IFMIS. IFMIS neonge samane wachako devolution in 2013. So by introduction, my IFMIS ni odhi ojiwo kendo gino yore moko ma pesa nyalo kwalgo kawuoke counties magwa kata serikende mag loch gwenge e yo moro ma ok chiko yiego. So aparo ni a few things ma use develop pole kaka wamedo dhi mondo makelo dongruok ne jotugo. Aya, ero kamana yenye wache yo makare. Maraka tigi machalo bende medamede wiye kanyo kapok kwa dhi nyime. Yes, sada medo ni Homa Bay, wase ke kuru wan wase loso public participation
bill ma wasetero ni assembly ging'iye. So en gima ok wawach, en gima wasepango ma wasepuonje. Koro assembly ema koro bodhi kode mbele. Mana paro matin mane wiye kanyo ponono mano miyo gima kamano chopo ponono kinyalo mana lero nyakwa Ramogi Jwang paro makama mondo nikech ka en mana paro kapod en bill mondo mi okete mondo bed chik ndi moko midhi kete iye kacha gik momiyo pek e paro ni nyalo bedo mage ponono. Gik momiye pek en gik ma mheshimiwa wacho go. Kaka ji chokre, gik ma ji wacho, kaka giluwo ka wacho chakre nyaka wach rum. To gima duong' ahinya ni gimoro amora ma mitime e county en gima nyaka bede e chik. Koro mae chik ma koro ka assembly osekalo mosetimo public participation kore moboluwo. En gima ng'ata nyalo dhi to wacho ni kama kaka onego time. Kama walose kama jopiny nitie nikech wacho ni chal mar loch gwenge koro ko walose en teko ma bende omi jok mantie piny ka mondo mi giyude sirkal margi kama gintiere karka. Chenro mage maponono Kenya rango kind sirkal machon kata thuolo ma higni 10 kata Mabe telo montiego sani en telo mokawo kawuok e sirkal moro machon kuom ranyisi mano ma county karkacha. Chenro mopogore mosebedo karkacha ka itimo ng'inti weche mag service delivery kanyo ma bende ero wacho ni ero osebiro e okang' mopogore kama ubete kendo kata ka orange joma ni kor gweng' kacha gwenge mopogore kaka gitiyo mondo mi gilos sirkal ochopo e yo makare. Magi weche manya wacho kata ni empowering kata kochopo ni ero koro da empire kado miyo gi teko mondo gitim ane tijegi e yo moro madwarore. Okenge magi mantiere kinyalo pimo kod sirkal machon ponono okenge ma osego mondo ne ni gima kama ochopo kare ginya bedo ni gin magi kosebedo kata kod chenro ma ponono untiere godo mago ma jopiny nyalo winjo ni mae county ma Homa Bay emomulo kendo mae magiriembo county. Okay. Ntie gik mang'eny ma wasetimo e loch manyien ni. Ka wachako gi wach thieth. E Homa Bay ni nyiero mang'eny ni nyiero ahinya e wach ni ti picha moro ma kineno picha ometo en mana picha mar hospital ma outpatient. Koro sani nyaka nyocha High Excellency donji wasegero hospital manyien, wasegero outpatient manyien, sani koro igero hospital ma accident and emergency. To molo kanyo ji ne hinyre kabisa e weche thieth. Sani koro thieth yath nitie e osuptande mang'eny osechak los gweng' ka gweng'. Kendo kachakre gi process mane wawacho mane odhi waloso gi ji e public participation giko ni kae wadwaro hospital kae wadwa gima kama. Osuptande omedi wan nyaka gi pimo yath. Joma ne wuotho ga kadhi Kisumo, kadhi Kisii, kadhi kuonde moko mondo thiedhgi tindi thiedho Homa Bay. Wan gi CT scan, wan gi mashinde maluoko remo. Moloyo Homa Bay ne kamoro ma dwe ka dwe daktache ne gomo. Sani onge ng'ama gomo. Koro waloso weche yath, waloso weche thieth, to waloso weche mar chulo joma thiedho ji bende. Koro mondo ji obed makwe mondo tich odhi mbele. Kata kopogore mano kapod warango weche go mago mag thieth nikech ma bende achiel kuom gigo ma okele loch mag kor gwenge e weche mag thieth karka chudo mag osara wano kata ka gideko e counties mamoko kata mekwa ma Kaluoro county ma Mabe oselaro kanyo kaka utime thuolo ma uyudo mar timo gige duto iwacho ni gedo mag osuptende to ok richo inyalo gergi ikine madwaro kinyi makona wantie ka kod jalup jagoro maduong' mochung' ne KMPDU mano Dr. Dennis Miskela entiere kaka onugo kindo wacho ni kwan mag lakteche bende ok nyal bedo marom kata kupoge mano wacho ni ratio mag daktari kod mano mara jal mithiedho kata jotuo nyalo bedo ni nitiere pogruok moro mantiere kacha. Chenro maru ponono en mane mar neno ni adier kwan mag kata ndiko chenro mag ndiko lakteche manyien nikech nitie moko ma retire nitie madar nitie madhi kuonde mamoko bende gik ma kamagi nitie ga ni ero ng'ano dar okel ng'ato kare ka oyud daktari moro manyien koso gin mana mantie ka ema chula maber to gidhigo nyime to pod wayudore nitie gik moko ariyo ma watimo. Mokwongo wamedo ji kaka pesa medre to medo ji wasemedo kaka nurses moko matie ICU nurses makonyo e dialysis jok mantie kuonde manyocha onge ji. Wasebedo training koro joma ni kanyo ero koro ginyalo bedo ka gin gi teko molo kaka nyocha gin ma tiyo tijgi. Gimoro be ma wasetimo nyocha watimo personnel audit ma koro dhi ng'iyo ni to jogi ji adi madwarre kae gin gi somo aina mane gin gi experience aina mane idwaro ji adi. Koro wan gi plan ma wadhi timo succession plan. Koro mago gik ma waseng'iyo gin gik ma koro osechak timo.
mano mana ka warango sekta mar thieth. Bende ero kamano kuom duoke, iwacho ni itelo ne weche gi mag loch gwenge, to mano ne e sekta mopogore. Jatend migawo mag weche mag thieth kata pisa mantie kata de yudo thuolo bende madwa kata kamano yude yo makare ka ilero na gigo mopogore opogore mantie kata. Ma en gimoro miwacho ni kata itiyo kod mago mag loch gwenge gin gigo mantie alwora mari, mago moting'o nyaka wechego mag pur. Weche mag pur ang'o dogo mondo arange ne okenge moseketi e counties e kinde machon gi e kinde masani kata bang' romo mano bang' juma mokalo. Ere kaka inyalo ketgi e rapim, gisebedo ka gitiyo machalo nade. Adong' gi dakika 3 Mheshimiwa George Omamba kapok adhi e yweyo mondo mi ang' wawinjane kuomi ni in kama ibete iyude yo machalo nade ka iwinjo ka niero nitie chenro mopogore opogore. Gin kuonde mage ma oganda nyalo kete maino mondo mi ober chal mag ngima jopiny ta ahinya jotelo moyier kaachiel koda ka telo mar county mondo ne adieri ka nyalo bedo ni ka eloch ka onyalo yudo ber moro ka nyalo wuok ten ber ne jopiny, ok ber ne jotelo kende. Miwacho ni odhi mane ofuku mag jogo moyier. Opportunities machalo nade mantiere county kacha ma kubet piny mos to nyalo wacho ni ka jopiny nyalo yudo weche mag thieth e yo makare. Kuom ranyisi county ma Migori, inyalo miya mana kuom ranyisi nitiere county kuonde chung' od bura mopogore opogore ahinya kacha, to ahinya bende ward kata ward mantiere kanyo. Thuolo mage mantiere mogara nyalo wacho ni county okelo thuolo ni kendo wanyalo donje mondo mwane ni wayudo tich, waloso mwandu kendo wabero ngima wawegi kaka jogo mantie county mopogore opogore. An kuomi koro George Omamba kidwoko mano kitie ka wadhi yweyo. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kuom gik madongo ma kelo nyaka national dialogue kawuono en chal mar ngima. Chal mar ngima ni en one of the things manyalo konye en chiemo ka chiemo nitie maber. Now, pur en gima part of it obedo devolve. Ka counties nyalo bedo a bit serious gi jogewa, kasto ok wacha ni nitie mbolea. Iwacho ni nitie mbolea, tinyalo yude kama to mai price ne. To nyalo romo jogo. Naneno ka some 3 years ago, the government ma Migori no ng'iewo tingni makonyo jopur. Tingni makonyo jopur gi kanyalo bedo serviceable to jopur nyalo yudogi to giyudo other farm inputs to nyalo miyo chiemo bed mang'eny mamiyo kakoro kata citizens are healthy ka chiemo nitie. So county governments onego oket maino gi ahinya e weche mag pur ma wanyalo yudo kaka ne aneno sometimes back I saw something in Siaya, where the governor was giving seeds. The governor ne chiwo kothe, ne chiwo inputs, farm inputs mane konyo jopur ginane keto chiemo bedie. So, for example, kaka Migori ka wan gi tingni gi kanyalo bedo a bit affordable ne jopur to ikelo to jopur kawgi to gipuro kodgi to giyudo seeds to giyudo mbolea to Nyasaye bende konyowa gi koth to chiemo bedo to miyo ngima nyalo dok chien matin. Issue mar ariyo Cleophas. An nyocha an e osiptal gi achiel kuom jonyuolna. Kendo nyocha neno kaka osiptal is a bit expensive. Nikech health bende koro devolve, gima waziri wacho no. Ne waseyudo expertise. Nikech wanyalo bedo gi expertise to waonge gi machines. I thank God ne Migori to koro machines go nitie, inyalo timni CT scan, ne nitie time moro ma so indigo CT scan ka tiyo kisi ni ng'ato dhi somo CT scan no mana kisi tengene jatuo to weka. So ka governments nyalo bedo serious up to some months ago ne an chairman mar parliamentary committee on health kendo ne awuok makech ahinya kana ayudo ka nitie gik moko ma necessity to ne onge. To I want to thank the government nikech bang committee or parliamentary committee of the hospitals to no caso magigo eventually no koro bi hospital. This is what I was saying. Health ni
kwa se identify ni to ang maonge do bed pi supply e hospital do bed ni oxygen e maonge do bed ni ya nikech kawuono kata wach mana ni yath ni hospital kaka waziri wachon to kidhi kata kanyido to yudo miyo moro tipenjo ni to mane dhi hospital gine kani iyudo yath ni yath onge ji osebedo gi perception mar yath onge either jotijewa be kokel yath ti complain ni wuok. So mechanisms nyaka keti marido osiptende wagi nyaka gi joma tiye mondo mi okwach wana ni yath nitie to ka imbi wuok kaka jojo mabe dhie referral tinyalo yudo yadhno nikech gima fani ni yadhno inyalo yudo ka onge osiptal to kibiro pharmacy moro ma samoro ng'at manie osiptal no to tiye kibiro yude ok wawachne gi kwalo yath ne joge wakwalo yath but kaka giyudore kuro takia kidhi pharmacies mamoko ma oko gi across not just Migori ibiro yudo ka yedhe go yedhe mag government samoro yudo ka bedo stocked pharmacies so nyaka ket ngufu moro matin on how we are going to handle health weche wa mag thieth kaka wadhi handle weche wa mag agriculture to kata weche wa mag somo Cleophas ingeni foundation mar ngama bedo professor chakure piwan piny kono the county government to people ginego are devolved the county governments must take it upon themselves mondo gingini to what best can we do maneo what him some 4 years back 7 years back 10 years back makuro nyaka watem we cannot do things the same way all the time. Mheshimiwa Jojo Mamba erokamano ahinya yo makare penjo pontiere kar kae moko donjo magina ng'iro ne thuolo devolution okawo nyaka weche kata loch gwenge okawo weche go mag pur penjo donjo kar kae kawuok kuom Wilberforce Otieno owacho ni mano MCA na mano mar area na owacho ni mos na Mheshimiwa Jojo Mamba penjo na godo ni wach ndawa osetime ang'o nikech mano economic activity mano mar jogo mano kama orito mano kama irito tiende nang'o anga duogo kod mago kod mathoth penjo nitiere kar kae kawuok mabe waziri nitiere kar ka Grace Masi osewe wan kode ka jatend migawo chini weche go mago maga loch gwenge kachal koda ka tudruok mago gande county ma Homa Bay kachal koda ka Mheshimiwa ma North Kanyamkago nitiere kar kae mano George Omamba Mheshimiwa machielo mogwele county ma Kisumu mano Abeid bendo wadhi bedo ka achiel mondo mwatuwa kane kode wawinjane ni ento ne yo machalo nade Maria Mabedo Sipe studio kenda mwatude kode e kinde mabiro wakawiyo masane sa sekal dakika 4 tok sang'wen mar okinyi yweyo mokwongo e chiro mar makoromo kikidhi mabor. Tume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi kawakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothe koda mabiro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6 kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi ka osiep motegno kod johot moherore ritore Yako Chal timondo ndisori wayudo ng'eyo tonggi ipani akia gik mitimoga lwenge donje matusi na ukweli donge yud mor e ngimani kokalo e gik matindo udogo shwag wene musajakadala justice for all miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi I am busy gima ruotho miyo kana wene jachien sama giromo gi pek mar ngima joot kod osiepe Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye ok ginyal weyi ma ok inyiero Nyakocha irachna e joga koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV.
chalo mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo sama koso pesa ting'eyo kaka chalo. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo eskiza kod inyalo diyo *811*343# ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mago nagi. Ero uru kamano. Machiegni nyakoro Ramogi Juang, yueyo na wasekao kendo yueyo wa kao kanyo kawan. Wote nena ni gin penjo magi ma intiere go kacha e mbui mekwa mago maga Facebook achiel koda ka mago maga X kata Twitter ka intiere kar kacha bende iorogi kata bende intiere live achiel kachiel. Ang' yudo wa YouTube wantiere kacha ka in gi penjo moro amora tiore sani ni maro okang' mwachope sani gin mago mopogore opogore mag bero ngima jopiny mano kama gintiere kacha achiel kachiel. Mheshimiwa Jojo Mamba ng'abiri bang'e to penjo mopenji kacha kod Wilberforce ang' warange ka wadonje okang' mar ariyo sani wadarango wechego mag pur kaka achiel kuom sectors mabende ntiere kar ka. Ero pod antiere kae kod wendo mabende antiere go kar ka antiere kod Grace Masi Osewe jatemiga buchini wechego mag loch gwenge kachiel koda ka Jojo Mamba mano jaod bura e county mano ma Migori mano Kanyamkago koda Mariam Abeid mano jaod bura kata MCA mogwel e county ma Kisumu. Wayude kanye kinde machuok telo mar ariyo kama wantie ka mondo miang' wadhi nyime. Waziri aduogiri kendo kae makoro wachake wasino weche mag thieth mano koro kele loch gwenge piny ka kanyo bende waseneno gik mopogore opogore mantiere weche mag pur mane okang' mantie sani. Weche mag pur kenyalo range kinde ma ne loch gwenge pok obiro kata ka loch gwenge osebiro e sirkal ma gavana machon e gavana masani telo gi osebiro mopogore opogore kendo kama gintiere ino ka ntiere paro mopogore opogore sani kama lose oganda yudo keyo mabup mago e counties wa kama wawuoke. Nyalo bedo ni biro mar loch gwenge okelo ber ma jowa nyalo nene sekta mar pur magi wach ni ma en gimoro mwayudo kowuok kuom sirkal ma piny ka koso girito mana gik ma e sirkal mamalo. Ang'eni jatend migawo mag weche mag pur bende nitie to ma gik mantiere loch gwenge ma itelo ne pur. Yes, anyalo wacho ni nitie pogruok. Mokwongo kachako gi wach pur ma ji oyudo sani ji oyudo chiemo mabup. Gima ne sirkal ne otimo ne gimiyo ji kodhi gi fertilizer. Mano sirkal mar county. Sirkal mar county mar Nyamang'aya kanyocha odonjo. Koro ji oyudo chiemo mabup sana oduma kaka sani ginene Homa Bay nochako kamoro ni Kigoto kamire gi oduma. Koro joma oyudo oduma mabup go sani wan gi project ma iluongo ni mop-up wang'iewo odumgigo mondo okonygi gi chiro to mar ariyo mondo okonywa koko kaka Homa Bay mondo wabede ni wambe wan gi chiembwa wan gi gik ma maloso ok ni gik moko duto warito mana wang'iewo kuom pinje maoko. Koro odumano konyowa wamiyo ji chiro kendo wan gi employment ni joma tindo matiyo kanyo. Ka wang'iyo koro Homa Bay mangima korka pur kanyo gima watimo sani wakelo tractors mondo ji opur mayot kendo mang'eny malo kaka ne gipuro. Pod wabo medo kelo kodhi, wamedo kelo fertilizer to fertilizer go sani kelo gi kodhi tero nyaka e village, nyaka e ward. Fertilizer be koro watero mondo bede ward obed machiegni. Kik bed ni ng'ato ok oyudo fertilizer od chuno no dhi mabor. Koro mano ero watimo. Gimoro kendo ma wang'iyo sani waseng'eni to gik mage ma Homa Bay time maber kabisa. Kaka sani nitie wach mar edible oils. Homa Bay kama en gi potential maduong' ahinya kuom gik moko kaka soya, kaka njugu, kata mana sunflower, kata oil palm. Koro mano gima wang'iyo wachako go mbaka gi jowa mondo wane ni gino to wanyalo medo nade mondo bed ni en gimoro ma jowa pidho ma gibo yudo go pesa kendo gibo yudo go tich mondo giyud kaka gigerre. Yes. Kendo koro sani watimo registration mar jopur tetete mondo wang'e ni kuma gintie kaka gin obed ni koro wanyalo bedo wapango gik moko kod gima yot. Gimoro kendo ma wadhi chako sani kiny en wadhi timo soil testing. Wapimo lo wang'e ni lobni ang'o maber go to kapo ni wadwa pidho gimoro nono to fertilizer ina mane monego wakete.
koro watimo gik mang'eny e agriculture mano kamano. ka gintiere sekta no mar pur to jopiny bende winje ni gima kama timore nikech county kosi benga ga wacho ni utime eru sirikal mamalo kelo manyiwa kata okelo mbolea oyudo kacha omiyo sirikal mar county okawe opoge kosi time yo machalo nade ging'eyo nikech ido ging'eni waloso gi jopiny sate gigi kata tikelogi e chokruok ma waseloso mane apimo ni cha koro ji ong'eyo ging'eyo ni en sirikal ni emokele ok en mua malo. Erokamano ahinya sirikal kanyo koro kolose wan gi jogo maloso chike ma opogore mano ka wantiere kacha e studio ma Kisumu kanyo koro ero wan gi wendo kapok adhi Jojo Mamba in gi penjo mana penji kar kacha mano wuok kuom brother Wilberforce Otieno mano bende ang' idwoke kanyo ka wantie sani yena mondo mi akele twak mano MCM ogwele county ma Kisumu. Mariam Abeid Mariam oyawre samintie kar ka ero ibiro ka twak ero bende koro ka wasechopo akirikike mare kama wantiere sani e chenro mopogore kama wantiere kar ka e loch gwenge osedhi kodi yo machalo nade arene ochaki makoro sani ere donje telo e county ma Kisumu inyalo kete rapim machalo nade mana kuom ranyisi koro ka kori ka entiere kaja e studio ma Kisumu. Clefa sicheo nade? Achio makare machiegni network. Mosa inya kuom leo. But okawinji maber kani nuona penjo no kendo. Aya, igni aparo sekalo arene telo mag loch gwenge chakre. Kinde ma intiere sani koro kaka jatelo in MCM ogwel. Gin gik mage ma iseneno kata momori kata moko mori mano koro kaloko ni penjo kanyo moro iyude yo makare. Gin mage mosemori mage bende mapoko mori mano ka intiere kacha ka iluwo chenro mag telo mago mag counties wa mago loch gwenge. Akawinje maber. Aya, we walos chenro mag tudruok mano kwa dhie studio ma Kisumu kanyo. Ikona kanyo ni weche mag tudruok bende koro okela chiedh nade. Jojo Mamba abiri kanyo penjo mo penji kar kacha pod wantie sekta mar pur miwa mana pachi kotenre kod weche go mago mag pur ahinya bende kama intiere kar kanyo chal mar wachi kinde mane donjo e telo kaka MCA kane telo mag loch gwenge chakore higa mar 2013 nyaka sani pogruok kod okenge mosego mano e weche go mag pur gichalo nade kuom ranyisi kama intiere. Akani wachak gi dwoko mar Wilberforce cha ang' chako de gato aranga ne machielo ni bende iye kan erokamano. Ndawa en gim cash crop ma osebedo gi kony ahinya kuom oganda wa. Well, en gi both sides. To ne nyocha neno ka waziri mar agriculture, mar health. Nobiro gi jomoko ka. Of course, we were all there, including my governor. Kage wacho ni gidwa tieko pur mar ndawa. Anto napugora kod ge paro matin nikech well ndawa nigi effects ne ma bende ang'eyo to ere alternative crop ma nyalo miyo wa gine mapiyo piyo. No wach gik machalo kaka soya, gik machalo kaka banda matindo kamano. Koro nwapenjo ni ere market nikech wanyalo pure te to market be chako felowa to ma wan go sani ni to wan gi ready market. Koro anakwayo ni the national government together with county nyalo keto wigi together mondo wang'i the safest way minyalo purgo ndawa ni ma ok ni chunge to and safe in terms of environmental risks and like optim a lot of deforestation nikech itogo yien kichwakego to nitie alternative way minyalo chwakego bende. So ato I'm not in the group mawacho ni ndawa chungi to kichunge to nyaka miwa better cash crop manyalo konyo nikech Cleophas kamine na wuoyo kodi ni ana product mar ndawa an mama wane puro ndawa to kose puro ndawa to dhi uso motera masomo kawuono koro kaka kawuono asesomo ma jothurwa bende omiya telo koro adwa wacho ne gini nego gini rach at masas ni gino nyalo bedo ni nego gi to nyaka migi the best alternative manyalo konyo gi kaka oganda. So adwa kono Wilberforce ni
It's a challenge to us to whatever we are nitie way mwanyalo improve go weche mag ndawa e thurwa. Now, wawacho ni to in terms of agricultural production, ere kaka loch gwenge ose tero ugolo wa kuma ne wantie chon kaketo wa kuma wantie sani. Number one, adwa wacho ni kane wadonjo 2013, around 2014, 15, the former governor, His Excellency Zachary Okoth Obado, ne ong'iew tingini. Tingegi nong'iew mondo konyo ganda ma dwa pur, both in small and large scale, mondo wawe traditional method mar puro cha. Nikech ne wafwenyo ne kidhi haya tinga 1 hectare, kipuro 1 hectare, to ne too expensive. Expensive ma result magino bro mi is not in tandem in terms of resources misspent ka gino. Kono waneno ka tingni gini tie to nyalo konyo jopur go makare. Yao kitonganya factory mar potato kane ibiro Migorika iyudo ka rabuon keto maromo lodi ma okoro makalo lodi machak chwene gimoro kodhi malo. To rabuon ne ikelo geche moa mana yo Kikuyuni kocha to biro kawo rabuon ne to dhega. Gin ka gidhi kucho to gidhi giuse gi factory kama loso chips, maloso gik mopogore opogore, maloso crabs, gik mang'eny. To ka gikawe ka kata 1,500 to iyudo ka jopur ne hinyore nikech gito gidhi giuse nengo mamalo. So by introduction of this by introduction of this potato processing plant, ne waneno ne nyalo miyo japur one also kama chiegni piyo, and two yudo return of gimouso no. So apparent in terms of yao factory ni o yao economy mar area ma Migori and surrounding, nikech ibiro yudo ka Homa Bay nigi girgi mar oduma ni, to Migori nigi mar rabuon. Koro kanitie joma pidho oduma, rabuon, Migori County or even Siaya can bring their produce koni, wambe wanyalo miyo gi oduma nikech gimbe koro gin gi factory kucho. Konego bed ni kambi moyaw Homa Bay kendo koro is a white elephant ni dweche 4 ok regi noduma onge, or machine moyaw ka ok regi ni rabuon onge. So by that ne wamiyo wa enhance economy mar area kopogore gi kane gitero gi oko. Now nitie gima nobedo introduce e county ka bende mar miyo jopur dhok mag chak. Koro ne waneno ni dhiang' manyatindo ni ok okony japur ahinya. Baba wanene kode mang'eny kata wuonena moko kata ji te generally ni nyalo yudo ka ogero kendo ogernegi depo. To king'iyo value gi kama gin 100 no to girom kata Sh500 you put together. To kata chak ma dhiang' achiel golo ok rom kata lita achiel ke nyiedhe. So ne waneno ni what is the best thing? Waket gigi into groups, people into groups or individuals manego gada to nigi pi mondo wamegi dhok mondo at least ginyalo yudo chak to de chako nyuol to ipas nyathine no ne ng'ama chielo, kacha be konyuole tipas ne ng'ama chielo, kacha be konyuole tipas ne ng'ama chielo. So in 5 years time ibiro yudo ka village at least nitie dhiang' minyalo nyiedhi gine ka gine, dala ka dala. Then chagno konyiedhi inyalo use, inyalo madhe be, to ko use inyalo chule go kata nyathi feed. Now in terms of fishing, we're providing ne wachiwo ne jopur nyithi rech. Ne wachiwo ne jopur nyithi rech to gi chiemo we were producing for them food mag rech gi joma nigi fish pond to kata yewni waketo farmers to wabedo gine kamano to wamiyo gi chiemb rech, wamiyo gi nyithind rech ma gidine mondo at least giyud ka gitimo harvesting to ginyalo yudo pesa kata gimbe ginyalo chamo rech gi kaka kinde ma chiemo bende tin. So yes, we have improved from when the devolution started in 2013 nyaka sani, kendo I expect ni ka counties be nyalo dhi kama pod wanyalo konyore akonya in terms of now the only challenge ma I've always asked ma bende pod abiro penjo en ni
kamano. Sama Excellency the President wacho gimidwa penjo waziri no ne wakela mbolea ma 2,500 in stores wa. So the executive must come out clear on this. Ne to ma be mbolea magimbe giwacho so gimbe gimeki. Right? So kagin gimeki gitikaw gikanye nyaka gi spell out that clearly the matter to run national government ikaw kudema kama one bende or the president has subsidized it to 2,500 tene mbolea no to kare county nikech wambe walocate pesa karonengo further subsidize it to even 1,500 ne jopu. You get the point? So that we are not challenged the mamane. Ero kamana enya mano mheshimiwa Jojo Mamba mano MCA mano Kanyamkago kendo lere makare penjo no bende ang'eni Grace Masiangi thuolo mar duoke to sana ang'eni ka wantie county ma Migori kanyo kamilose ni ero weche mag puro osediyo makare weche mag thieth bende oganda temo mbolea ka donjo tipenjo kacha ni ma wakanye en mar county koso mar sirkal mamalo jopiny wacho nade atuda kod Jojuma oyawore Migori unade kawuono walose weche mag loch gwenge wan studio ka kawuono yor Zoom kod MCA mabende nitiere mane county mantie kanyo mano North Kanyamkago mano Jojo Mamba olero kaka weche mopogore opogore osebedo katimo opuoyo bende okwedo moko osebedo katimore yo makare korka kori jopiny wacho nade bagora network mbakoro kawuono George. Erokamano Cleophas sawinji makare county ma Migori wachio makare en adieri ne kiwuothe gwenge mopogore opoge county ma Migori nitie gik moko ariyo ma nyaka irad godo. Achiel nyaka yud joma bende seyo tend loch gwenge ni pok ochopo dwaro margi. Komachielo bibiro joma bende koro goero kama ne sirikal mar loch gwenge. So en paro mopogore opoge bende nyaka sani koro en igni 10 ka koro wawachi wechego mag loch gwenge. Moko kuom penjo dumo bende koro osebed ka ipenje to ahinya kinde ma igni 10 en chenro mag dongruok ma bende koro chopo ne japiny e kor gwenge mopogore opogore. Mar ariyo en penjo ka otende kod yo bende osebed ka itiyo kod omenda ma osebedo ka biro e piny owacho ma counties. County ma Migori king'iyo kuom ranyisi manyalo romo omenda bilion 3 osebed ka iketo tenge higa ka higa mar wechego mag dongruok kata development. Ka bende ma en bende oganda osebedo ka gero ni chenro mopogore mag dongruok koro chop makare e bwo tend loch gwenge. Kata kamano ibo yudo ni gwenge moko kiwuothe nyaka yud kamoro mantie kata chenro mar dongruok moro mede no chaki to kotieki kata moro mane oganda ne ogolo pachgi to noko chopo kare. Ka bende mage achiel kuom gi obed nyaka sani oganda wacho igni 10 ne to weche mag dongruok ma kamae ang'o miyo pok gichopo. To komachielo gintie kod paro mopogore opogore ma inyal tim mane wechego mag dongruok bende koro chopo makare to ahinya e bwo tend loch gwenge. Okinyi ma kuna nitie kod moko kuom oganda bende wadang'eyo ni to nyaka sama wueni kuom higni 10 mag devolution mag sirikand loch gwenge wasego okang' machalo nade be gintie kod gima ginyalo kwano to ka ok ginyal kwano bende nitiere gima onego tim mar siro sirikand loch gwenge mondo ng'ene kaka nochake ni ochopo dwaro mag oganda to ahinya county ma Migori. Koro mi achiel kachiel mondo awuo kod moko kuom oganda mar ng'iyo ni to gineno nade higni 10 ni wasego okang' koro pod wan chien. Adwa ni kuong ichori machiegni adwa ni chakna gi hiki Jumachiel mokalo ni wabedo kod romo gwenge mag Eldoret kane waingo wechego mag tend loch gwenge higni 10 nyaka ne chake. In kaka japiny ang'o mani kwanyo kata mani neno manowuok ni manodhi makare e kind romo machal koda mano? Erokamano an kuom nyinga iluonga ni Peter Wuor ang'era kaka boy jeshimu hapa e Migori ka. Mokwongo adwa na go erokamano kuom bedo gi loch gwenge higa 10 sani nyaka nyocha loch mar gwenge bie kor gwenge wakae. Nyaneno kanye nitie bura maduong' manyotimore e dala ma Uasin Gishu kendo jotendwa ne odhiye. Wach manya yudo kanyo mambe nyaneno en ni loch mag kor gwenge osetemo timo lakini pok gitimo moromo. Ahinya e kaunti marwa ma Migori ka yudo kaka loch manokalo nitie gik mane gichako mane gitimo matin ma ok noromo. Omiyo sani kanyo wachako wabedo gi telo manyien be waneno kochako dhiro manyokalo to embe nyochako moko dhi mbele. Gima morgo manye jotendwa wacho kucha ahinya jalup ker naneno koko wuoye weche mag mibadhi ma sani osedonjo nyaka loch mag kor gwenge wakae. Kanye baba bende ochopo e romo no nya winjo kaka nyo wuoyo
mowacho weche mag mibadhi mondo waked godo ahinya e loch mar kor gwenge ahinya kaka Migori ka, mondo wayud ni samoro iyudo ka japiny nitie kuma nonego konyre, samoro e weche mag thieth, samoro e weche mag ndirni, tiyudo ka samoro mibadhi moko dwa donjo wa malo e national kucho duogo e county level. Koro wamedo kwayo jotendwa muonyo ahinya governors magwa kaka marwa ma Migori kae obedo very strict weche mag mibadhi oked godo aduwa kaka nyocha wacho komanyo mbulu, kendo waseneno koteme matin to pok oromo. Otim mondo wayud kaka wanyalo yudo services, nikech koro en higa 10 nyaka nyocha wayud loch mar kor gwenge to mang'eny pod warem. Koro miya medo mana kwayo kata ma sirikal mamalo kel pesa e kor gwenge, nyaneno weche mag lakteche ywak ni kata mana wuoyo madhi mbele sani Bumaster riwgi, nikech iyudo ka samoro kata ma e county level ka ok nyal mi pesa. Koro gitim maginyalo mondo waben kaka oganda wayud gik moko maber, service maber manyalo konyowa kaka jopiny. Biro maten loch gwenge mokwongo thorone maduong' en ni mondo wanywand pach oganda, nyaka ng'ama nie kor gweng' nyatike, ng'ama ni kamoro amora. Mae ke weche mag dong' chopo kare. In kaka japiny, sama itimo magi chenro mwacho nokwamogi, be osebed kinywando pachi mondo ibed achiel e tend sirikand loch gwenge? Mae gimomiyo wadwa ni jotendwa manyocha wayiero ka gimoro amora pok gichako to gitem mondo gikaw pach jopiny, mondo jopiny omigi pachgi achiel gima gidwaro. Iyudo ka jotelo moko samoro chako gero gimoro ma japiny nok ong'eyo kata ok nyal konyo japiny, kuma okawe paro ni bok wang'eyo. Koro wamedo kwa jotelo wan kaka jopiny gimoro amora ma gidwa ni gichaki, gitim public participation mondo wamigi pachwa, ma kata ka en gimoro migero to wago ni ndara ma kama ogere kama kosekaw pachwa. Samoro wan wadwaro pi gin koro ka gigero ndara. Koro wakwedo kwa jotelo gibed kodwa machiegni mondo gikaw pachwa, mondo wanyisgi gik mwadwaro mainyowa e ground ka, mondo wayud kaka wanyalo dhi mbele ahinya loch mag kor gwenge manyokel kodwa machiegni. Katieko kodi higa ka higa wago budget mitiyo godo e county. E giko mar budget ni, un kaka jopiny, bende ung'eyo kaka budget ni otiyo? Be uluwo? Be imiyo thuolo mar nono budget ni koseti kode kotiko? Budget kosego yudo ka samoro okil piny kae. Pesa ni kosekele nitie minyalo tim gi moko mok tim. Pesa ni kitemo luwe yude ok yot. Nyocha neno chien kucho kata ke kuonde moko manyo kete weche mag pesa winjo no fiso wang' kia ng'omo timore mondo giwit nonro ma samoro ka japiny nyalo ng'e achiel kachiel kaka pesa otiyo, nikech ma usuru ma wagole piny ka. Koro magi jotelo kosebedo ka time maber, lakini pod wan gi geno ni kata mana jotelo mwanywa yierogi samoro nyalo bedo gi lokruok mopogore gi manye tiyo chien kucho. Koro wagena ni kaka nyose strom budget ma pesa okel gik moko bro timore makare, to kok waneno to wan gi right kendo wan gi ratiro mar luwo mago kendo wabro luwo. Kamano kuom paro machal koda mana awuok ng'ama chielo e bi machiegni, awuok kod ng'ama chielo, adwaro ni ichakna gi nyingi king'iyo kacha cha ichori mbele matin. En higni 10 nyaka ne sirikand loch gwenge bi devolution. In kaka jamigori, be wan e yo makare? Bwasego kang' kaka ni igeno to bwarie kama igeno? Nyinga en Dolphin Ochieng' to majiong' ahinya ni Nyaimbo. An women rep mar bunge la wananchi mar Azimio la Umoja. Kaka higni 10 manokalo to tich nokotire no maber ahinya e kaunti ma Migori. Mibadhi nodwa bede. To kaka sani taneno ka Dr. Uchila yako, aneno gik motemo timo achiel minyalo kwan. Koro higni 10 kata nok wadhi maber ahinya. Be nitiere chenro mar dongruok ma kaka japiny nyalo kwano ma gweng' kamiwuoke ma sirikand loch gwenge okelo machon ne onge? Gima nyalo kwano kaka sani soko mjinga, naneno ka MC marwa Obrieny Ochieng' okelo taya mar rieny nyaka Piru. Sakacha kadhi Ombo Modern Market, be aneno ka nokotieke gi jo World Bank, to sani naneno Uchila yako oro jo municipal tich tire kanyo kendo mine ni chiro no. Mago gik manyalo kwano ni koro dhi mbele maber, to chon higni 10 ka chiro no nobedo abira nikech nokotieke maler. E chenro mag nywando pach oganda e weche mag dongruok, to loch gwenge dwaro ne oganda ikelo kendo golo pachgi. In kaka jamigori, be nitie thuolo miseyudo michope e romo kel mar golo paro e weche mag dongruok, to pachi ni be useno kata kosekete tim? Asebedi public participation mar MCA Obrieny. One wagolo pachwa kaka jopiny, taneno ka gik manwa wacho go kaka pi, nderni, maganeno ka moko dhi mbele, taka nyadhi anding'o kocha, aneno ka nderni payo, tingni tiyo. Koro aneno ni public participation manwa timono, aneno ka moko dhi, moko to pod ochung'.
kaka osiptende wathoro ywak ne yedhe tin e osiptal. Koro akwayo Dr. Uchila Yako kaka gavana marwa mar Migori ononie mibadhi mag yedhego kanyalo dhi maber molo higni manosekalo ka. Mibadhi ne ng'eny saidi. Katieko kodi, ang'o mineno ni onego tim ma kotim to nyalo keto sirikand loch gwenge lai midwaro? Gima kotim, nonro onego tim bang' kosegol kata budget, to onego bed jomoko ma follow up ni to budget ni botiyo kaka onego bed ni jopiny dware kaka ne gigoye. To kok mano nya timore to gik moko pod ok bidhi maber ahinya e Migori County ka. Koro wakwayo mana government marwa ni kech ok oti kendo otiyo gi ji. Omed ga keto joma oluwo kaka gire mo ogolo kaka pesa ni tiyo. Mane kwayo mara. Erokamano kuom paro machal kod mano. Kinyalo winjo ote maduong' bende koro oganda gogolo en ni onego keto kenge makare mar kedo kod wechego mag mibadhi e counties. Wach ni to oserocho chenro mathoth mag dongruok. Kabe dwaro margi en ni bende kosego budget moti godo onego lu kaka budget notimo. Bende ma en tich maduong' monego bende timo kod MCS kaachiel kod kata senator. Giwacho ni magi poni koro kete e yono makare kendo cheke kitiyo kod omenda gi. Chenro no mar dongruok kata devolution nyalo chopo makare ka bende onywan pach jopiny e chenro machal kod mano. Konero kamana ahinya Jo Juma, paro maler ahinya kuwuok e kaunti ma Migori, kendo ng'eyo wang' wayud mathoth ahinya, wakaw yweyo masani ka waduogo wadadhi e kaunti ma Kisumu, wadhi ane kaunti ma Mombasa, wawinjo ni giwacho nade e chenro ma kawuono. Ka waduogo tang' wabiro bera mondo choka pach welo mwan go kawuono, kaeto bende ang' watieko chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor, Mbako Romo kaw yweyo mar ariyo. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothum benya kura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend ukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom riuri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Kikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya, thieth machiegni kodi. Aneluonga ni Dr. Mwata Ian, an daktari matiyo sia Equity Afya. Ka upuonjowa e wi ng'eyo matut kuom tuo mar athung'a mar ich. Koro gima timre ni nitie gik moko kaka bacteria, nitie gik moko kaka viruses, nitie gik moko kaka parasites. Mage makelo shida ni. Mana e penj laktar. Sapar gari odhiambo kik bai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Waseduogo nyakora mag jwang' nwasigo ni Mbako Romo ka wakaw duondi kendo wawinje kendo ine wuon chenro masani nikech kionge kata wande waonge studio ka waloso kodi kendo twak makama wachwale nyaka kama intiere karkacha layowa mag SMS yaw kendo gintiere thuolo ornote machuok mano chakata ni Mbako Romo kaito koro kanyi tudi kodwa SMS en 3 nono Facebook wantiere live, X wantiere live, YouTube wantiere live kuondego duto yudwa Ramogi TV kimanyo wakacha to tudure kendo ote mayoro wasomo gi kachiel ang' wadhi ane kaunti ma Kisumu jopiny wacho nade telo mag loch gwenge Millicent Adhiambo nyaka sani jopiny Kisumu chiewo nade to gik magi wacho kawono koten kod twak marwa en mane kachiel koda kaweche mamoko maponono odhi rango odiochieng'ni ma kawuono Millicent.
kod twak wan godo chieng' ma kawuono e studio marwa ma bende wuoye telo mag loch gwenge. Wadwani wang'e ni pach jopiny wacho ang'o e wi telo mag loch gwenge nyaka higni 10 sani ne kel loch gwenge telo machiegni kod japiny ma bende jotelo ma giketo lemo mopogore opogore ma bende oketo loch gwenge bedo mayot. Gisetiyo yo machalo nade to ere kaka loch gwenge osekonyogi machiegni. Abro chako kodi king'iyo kachi chakna gi nyingi bondi sani wan gi devolution ma bende nokel higni 10 mokalo nyaka sani king'iyo en telo manokel machiegni gi japiny mondo jotelo moyiero e lemo mopogore opogore mag devolution gi okonyu machiegni kendo gibed kodu machiegni neno ni gitimo gigo ma bende jopiny dwaro koting'o kod weche dongo. In kipachi neno ni telo no chalo nade nyaka gi sani internet. Okay, ani luonga ni Rico Tieno Ayeko. Telo mar devolution nochakore maber diere manochakore but koro diere mane nini president mokalo nochako ne ber lakini koro ma sani ni ema koro bagowa nikech chien kanyo ne wanwang' ka gik moko donjo e county gik moko ne biro koro samo donje ni sani koro gik moko okethore ma ok ber ahinya kata sani inwang'o ka nini county ok move maber gik moko ok wuothi koro ok ber ahinya. Kutero ka dongruok mag gwenge weche mag apeyni kod mamoko mawinjo jotelo mabe oliele lemo winjo tim man ginya wacha. Weche mag apeyni sama wawuoye ni inwang'o ka nitiere kuonde moko mogol tenge mok kony sani kiwinjo ni kor koma jatelo ae ema koro ikonyo to mag jomoko mantiere kiani wacho ni mapingo ok timnegi gimoro amora. Mano rach kabisa jatelo nego be nitiyo ne ji te ok ni kuonde moko bagwa ni gini wan ji jo Kenya te. Koro in king'iyo loch gwenge ni panang'o mowinjo timne mondo okony japiny? Gima onego timne loch gwenge onego be ni kaber gitimo gimoro ne partisan wach partisan ka goserumo giwuoyo gitimo gik ma giwacho gik moko bro dhi maber. Machiegni ni nyalo wacho ng'o kotenore kod telo mar loch gwenge devolution nyaka no bien higa 10 sani dongruok kowuok kuom jotelo moyiere lemo ma bende oting'o loch gwenge ni nyalo wacho ng'o chagi mokwongo nyinga iluongo ni Richard Otieno ajadak ma Kisumo. Adiera devolution en paro maber manowuok kuom migosi Raila Amolo Odinga gi jok mane gitiyo godo nikech ne gineno ka sirikal mamalo ne ok pogne ji gik mowinjore kodgi giyudi omiyo devolution obiro mondo gwenge mondo konyruok mowinjore kodgi to kata kamano nyalo wacho ni en gima rach ahinya kendo en wich kuot koro devolution ka nobiro to jotelo mane wayiero mondo mi okony jopiny mokelo negi dongruok machiegni ok osetimo kamano. Ang'o miwacho kamano ero nikech adier kineno this a lot of iluongo namawa wastage mar public resources mobire devolution mobire gwenge kanieri kanyalo kuom mfano ni yudo ka jatelo mondo mi oti tich mowinjore gi pesa momiye tijni ok timre to moinga ahinya to kwelo jogi kwalo counties malich ahinya gikwale malo tikwale piny koro waneno ni jogi kikamiyo giti to gitiyo tich kwalo pesa momigi mondo gitim godo dongruok kuom mano dongruok pok otimore koko winjore sani gina par down the line onego bed ni waseneno dongruok mowinjore dongruok makata kipimo tineno adier ma en dongruok kuom mfano sani ber ahinya kane jogi gitimo ahinya maino mano onego kete maino to nen weche mag pur gwenge wa onego bed ni watimo gwenge mag pur nikech adieri lomo wan go Nyanza wakaeri wakwayo governors wa gi jogo moyier mondo ket maino margi pur nikech ka dhano yieng' to dhano ngima dhano moyieng' en dhano matimo nade en dhano mangima mano gima dawachi nyaka okore gi mano wan gwenge weche mag dongruok otenore kod weche mag apeyni kod mamoko mago bende osetimore nyaka higni 10 ne loch gwenge gi thuolo ni eri anya wacho ni osetimore to mana matin nikech mokwongo jogo mimiyo tenders jogi ok lu tich gichiwo tich to gilu tich kumano tich timore wanya wacho ni shoddy work gikawe to gipere to ka gisepere to giya kendo chake girito chal ka gimiyo moro mar chamo gini eri koro miyo jowa wauru chiemo ahinya kumiya 10 chama adek itiga bere apani mondo de beri gima maber ahinya nikech kama itiye to michieme. Erokamano. Karibu sana maoni yako ni yapi kuhusu devolution? It's 10 years down the line since the introduction of devolution, so what can you say as mwananchi? Okay, my name is John. Mimi ni mkazi wa Kisumu. Ningependa kusema kwamba waanzilishi wa devolution walikuwa na maoni mazuri sana. In fact, hapo nyuma ilikuwa lazima ukuwe na connection kwa national government ndio development ikuje kwa upande wenyu. Lakini saizi tangu walete devolution, as counties you can do your own development. But the problem is that counties
hatufanyi kazi venye inatakikana. Ile pesa kidogo yenye tunapata hatuitumii. Nimesikia governors wanalia kwamba wanafaa waongezewe pesa. Je, ile kidogo yenye mnapewa mnafanyia nini? Juzi nilisikia sijui Facebook imefunguliwa na pesa ngapi. Imagine something like that inakuja kwa mwananchi na mnalia kwamba mnapewa pesa kidogo. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba waanzilishi wa devolution walikuwa na maoni ya kwamba maendeleo ikuje pa kwa mwananchi ya chini. Lakini shida ni kwamba pesa inanyakuliwa hapo juu, ikifika hapa chini hapa wanakula. In short, viongozi wetu ile tu wanasema akipata chance ni kurarua. Kila mtu anatafuta chance ya kurarua. Kwa hivyo kwa upande wangu ningeomba ya kwamba before tuanze kuuliza ile kubwa yenye tunataka, hii kidogo tunafanyia nini? Asante sana. Mana kamano hii winjo ni kamiti yo emichieme lakini katake udaparo winji chama dekti kana berio. Kao kamano gi thulo nyakoro magajuwa ngatire achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa na Mchumbi kumanya wadwa George oko bendo go touch gi jopiny mondo kelnu tuwak machalo kod mae mondo wawinj ni to jodak ma Mombasa to wachango ewi wach mar devolution kata loch gwenge mano biro nyaka sanyo setiko igni 10. George oko kinyalo winja na Mchumbi kono taweni oporo mondi kel tuwak kotenore kod tor wach ma wan gode mbakoromo kawuono. Jao kan kuome. Erokamana henya Millicent Adhiambo winji malera henya ko ke county ma Kisumu wan bende county ma Mombasa kaendi wachio maber en manane kawuono adwa na bage twak mani kando matin kopogore kod weche mag devolution. Kama antiere ni antiere wath ma Mombasa kuma kinyalo ng'iyo ng'eya kanyo endo ntiere meli maradhai mideno ne Logos Hope ma en meli miluongo ni library bende malewe chuny nam mobiro kae ni Mombasa kageto jogo moero somo ikoni antiere gi buge tandawuoya kendo bro bedo e county ma Mombasa kaendi e thuolo mar ndalo 45. Kama antiere ni antiere gi jogo maturo gi wach melino adwa mani ginyiswa ni to melini obiro kate mang'o bro bedo ka kuom ndaladi to lengo mare en ang'o kata ber mane mudhi kelo ne jodak e county ma Mombasa. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Tueleze tu labda wewe ni nani na meli hii ama ujio wa meli hii itakuwa na manufaa gani kwa wakazi wa county ya Mombasa? Kwa majina naitwa Walid Timimi, representative wa Inchcape Shipping Services ambao ndio agents wa meli. Meli hii uniqueness yake ni kuwa it's considered as the world's largest book fair or the world's largest library. Iko na titles around over 5,000 titles on board and they are highly subsidized and highly discounted. Kwa hivyo at least Mombasa na wageni watakao zuru meli watapata fursa ya kutangamana na wageni ambao tuko na vijana kutoka nchi 70, wako 370. Kwa hivyo watapata fursa ya kujumuika na vijana wenzao melini, wasomi wenzao, na at the same time watapata fursa ya kutembelea maktaba na probably kufaidika navyo na kununua pia. Pengine mbali na kuangalia masuala ya vitabu, je, kuna masuala mengine ambayo pengine wataangalia wananchi wakiingia ndani ya meli hii? Watafungua meli kwa library yao, kutakuwa na cafeteria ndogo, but kitu ambayo ina complement hizo mbili, wako na amphitheater na wako na conference hall ambayo watajaribu as much as possible almost kila siku kutakuwa na different events, programs, conferences, talks, na kuna partners wingi sana ambao sahi wako kwenye mikakati ya kuprepare hizo programs. Among them ni impact ya hii meli kuja as far as different expertise and roles are concerned. BMA, KMA, KPA, agency Inchcape Shipping na wengineo watakuwa na talk on that concern. Pia upande wa wanafunzi, county ya Mombasa imeplan pia different training programs and exchange programs since asubuhi itafunguliwa meli hususan kwa wanafunzi. Asante sana. Tupate naibu gavana, labda tueleze kama kaunti ya Mombasa wanatarajia kunufaika kivipi kutokana na meli hii ambao pia tunaamini kwamba imeleta pia wageni ama kuna wale wafanyikazi ambao wako pale ndani. Shukran. Kwa majina naitwa Bwana Francis Toya, Deputy Governor County ya Mombasa. Ujio wa meli hii Logos Hope ni matarajio makubwa kwamba itakuwa ni kivutio kikubwa cha watalii. Elimu ndio chombo hiki inaleta ndani ya Mombasa, lakini pakubwa kuna mtazamo kwamba wakaaji wa Mombasa
wale wapenzi wa kusoma watakuwa na nafasi nzuri sana ya kuja kujipatia vitabu hapa kusoma. Kama unavyojua library sasa is a devolved function, so watu wa Mombasa wana nafasi kubwa, na wale wanaokaa wote katika kanda ya Pwani kwa jumla, kaunti zote, siku 45 ziko hapa, so tuwaalika kuja. Chombo kitakuwa hapa, kuna nafasi ya kuleta wanafunzi, kuna nafasi ya kuleta wasomi, kuja kujiangalia vitabu na taaluma tofauti ambayo wanaweza kupata kusudi kuongeza elimu ambazo tuko nazo. Kwa hivyo kwangu mimi ni nafasi nyingine nzuri Mombasa inapata katika swala la utalii kwa jumla. Tunaelekea season na tunaona ujio wa chombo kama hiki ni ishara kwamba watu wana imani kubwa sana na bandari yetu ya Mombasa, tourism hub yetu ya Mombasa. Kwa hivyo kwetu hii ni ishara nzuri kwamba utalii unaendelea kukua polepole. Asante sana. Shukran. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana mokukuom jotelo mantiere kaendi mobiro romo ne melini magikoni biro kelo ber to chutho ne jogo mohero weche mag somo. Kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi, nyinga en George Oko. Watudre gi nyawadwa Crispin Otieno kantiere e kaunti ma Kisii mondo lernwa nito weche chal nade e kaunti ma Kisii. Crispin. Erokamano ahinya George Oko kaka in Mombasa. An antiere kaunti ni Makisi kama adwa ni mondo alos kod jopiny kaluwore kod kaka weche osebedo kachalo e counties mopogore. Kama antiere daraja mbili emomiyo adwa ni mondo achak loso kod jogo mantiere daraja mbili e kaunti ni Makisi. Gilernwa ni nyaka sani gin kod paro man nyicha oneno ka ntiere devolution conference mane timore Uasin Gishu ka jopiny kata jotelo wuoye weche mag county. Un kaka jodak Makisi uneno ni counties chalo nango nyaka sechegi? An iluonga ni Joshua Chieng, awod Siaya County, awuok Ugunja constituency, Sigomre ward. Atiyo daraja mbili Kisii ka emwamanye tan go kwayo ni county na Siaya okober ahinya. Koro ka agri bobo rengo ne nyalo bedo kod chuny moro mar utu tado konyo josiaya nikech nyocha an dala wik mokalo to kiwuok koda kidonjo Lwanda kotieno kidhi Bondo yo Masembo Ndorino rach kabisa, ichalo ng'ama ringi bungu. Koro ne wakwayo mondo wawuothi counties mang'eny kaka ng'ama tiyo tij mekanik, awuotho kata Homa Bay, kata Siaya Day, kata Nakuru, jogo loso counties maber kabisa. Lakini Siaya king'iyo chal romna kod daraja mbili kama wantieni. Koro nagombo ne agri bobo rengo mondo konjo Siaya wa mondo Siaya obed kamoro maber. Erokamano. Gian nyinga iluongo ni Frederick Odhiambo, atiyo daraja mbili ka. Kanti wakae osebedo kadhi ma ok ber ahinya. Nikech king'iyo wang'a yorwa ni ipure to ok wang'e ni jotelo manwa yiero gipango kodwa nang'o. Onego bed ni ging'isowa yo mwaluwo ka koro yoni biro to wayud kuma wachwa wiwa ka wachapo tijwa ni. Erokamano. Giswa iluongi ni ng'a Kisii ka itimang'o tiwuok e county mane weche chal nang'o kaluwore kaka counties dhi nyime? An nyinga iluongo ni Odhiambo Stephen Ochieng, Nyakach, Kisumu County, dala ma Apondo Kasaye. Kachung' ka an fundi daraja ka to atiyo pande mar mechanic. Shida ma wan go ka maduong' en mar yor tich gi garaj. Garaj ka josiasa osebedo ka tiyo kodwa, ok gimigi sakura gibiro gikawo kuchewa gidhi, sama wadwaro gionge. Sani ndara imuko, nembni wane gisekawo gi mag kipande gi simu, mago wakia kuma ne gitere, koro mago nyaka onego bed ni iluonwa ma ng'isowa ni gigo ne gichopo kanye to gin otimgi nade. Ndara be sani biro, wajoma nigi familias gi, kaso familia wabotegemeawa, wan e breadwinners. Koro nyaka gimiwa kuma wadhi tiye nikech osuru wabe gikawo. Ero kamano. Orge jakom mar jogo matiyo daraja mbili ka lerwana ni weche chal nang'o e county ahinya county ma Kisii? County ma Kisii gima nya wacho county ma Kisii waneno ka wan maber. To sida ma wan go en gimoro achiel. Josiasa biro ga ka daraja mbili ka wagoga kura. Josiasa biro mandalo siasa daraja ka ema gipong'o. To sani barabara ochak muki, onge chenro moro amora mwaseneno jasiasa mosebiro ka achiel MCA chakre MCA
mbunge, gavana, pok wanenogi, to daraja mbili ka e yuto mar ji, oting'o ji mang'eny, ma otegemea daraja mbili market ka, chiro daraja mbili kumwatiyeni. Koro gimwakwayo, depo ni jo siasa gi, kata chiel, doneno jo juakali, mabeto idunwa kata pap moro, kata cho, waonge go makata customer nyalo dhi. Wati kando mabarabara ma kumwatiye, en kumolil. Onge kata kumwanya tupe gik maber maloso, mondo golosnwa gik maputumo kata taka. Onge. Wakwa jotelo ma Kisii ka ong'eyo ka wan sani onge gimoro wacho kabila. Wan e iye ka kwang'eni wan jo gimoro achiel, gimany kaka ging'yo daraja mbili, kata ka giyudo pap moro mwanyalo biro chulo, to gikonywa e yo mwanyalo loso chenro marwa ma punyogo nyithindo. Mane gima wacho. An gi nyinga iluonga ni Jeremia Wasonga, mawuo Migori. Kendo atiyo daraja ka, atiyo mechanic. Gima akwayo daraja ka, wan gi sida ka ndara biro. Ka ndara biro, wakia kwa dhi konyore nikech imuke kendo pols osechor. Koro, wajok man gi mon gi, wakia nwa dhi timo nang'o, wakwa jotelo mondo miwa pap moro kata kinya chule, to wachole mondo watiye. Eruka ma. Mana kan kod penjo kuomi, mopogore gi wach mag gedo mar ndarani, ang'o madier ni otime sirikal mag kaunti mopogore kata gi sirikal mag kaunti ma kumiae, kaunti ma Kisii, ang'o madier ni mondo omedie? Kaunti ma Kisii kae, gima nakwayo mondo mi medie, waonge cho. Cho winjo gernwa, kopogore gi mano, kata pi mimodho ni, be waonge go. Kondi di nyakunya ka kisema moro nya yudo pi. Kende customer ko biri nyagonyo radiator, kendo pi dhi pugore pi nyaka imede radiator. Koro wabedo gi sida kanyo mapek ahinya. Kich idhi manyo pi, ti jomoko wer tiyo gi pi, moko tiyo gi kuland. Koro kuland ti jok mamoko moko nya afford mar ng'iewe. Gima wacho an Jared Chieng. Gima watemo wacho, akia ni josiasa mane watero notimo nwang'o. Akia ni gibiro timo nwang'o. Sani ubiro konyowa, ubiro pimo pachwa. Gima wang'eyo, jok Erokamano Ramogi TV, an nyinga Geoffrey Okumu. Geoffrey Okumu anatimo biashara e kaunti ma Kisii kae. Kulingana gi ugatuzi kaka endelea, gimada kwa ne sirikal mag counties. At least kochopo kama kore ndiko yawuoyi mosomo maybe tije. Obede gimoro ma ubaguzi onge ni ng'ani wa familia machal nade, wuoyi ni oka nade kata onge pesa. At least obed gima equal ne ji mora mora. Okochuno ni ng'ato king'e ng'ate ke yudo tich. Alafu another thing, kaka koro wantiere Kisii kae, there is that percentage momi counties kagi employ ji. At least okobedo ni nyaki bede county ma Kisii ekete mang'o ekiyudi tich. There is that percentage ma I'm very sure ni obedo speculated for outsiders. Mano be at least obede kipaumbele wach mag counties. Erokamano ahinya. Cleophas, mana kaka iwinjo do, mano gin moko kuom pach jopiny ma wuok e kaunti ni ma Kisii ahinya gwenge ma daraja mbili, ka iwinjo ka gichiwo ywak ne sirikal ma kaunti ni ma Kisii, kendo wagero ni tito mwa ang'o wa idhi time kaunti ma Kisii kama gavana ma Kisii Simbarati bende dhi telo. Ang'ne wa nyise moko kuom gigo ma jopiny wacho ahinya ma wuok e gwenge ma daraja mbili, mondo wawinj ni sirikal ni kod chenro mane maneno gi boro ngima mar jodak kaachiel kod jogo matimo ohala mopogore opogore e daraja mbili mano mayudore Kitutu Chache South. Kwa kamano ang' nawe gi kanyo, aduogo kendo iri Cleophas ka in studio. Erokamano ahinya Crispin Otieno, bago twak makare gi jopiny kendo wantiere kodika. En mor marwa ni wan bende wawinjo duond jopiny mowuok e kache kaunti ma Kisii. Nyaka Ramogi jwa wachopo kinde ma koro bende wadhi ka watieko chenro, kendo koro wadani watiek chenro mana kama wachope kar ka. Warango okenge mopogore opogore. Chal mag loch gwenge osebedo nade nyaka ne ochak higni 10 mokalo.
watimo mos no ne wabedo kanyo kod wende studio ma Kisumu kata kamano ayudo mane thuolo mogik sani mondo mi watieki. Mariam Abeid akawo thuolo ni watimo mos nitie gik ma olos gi lwet dhano gigi nyalo njawa samoro ero osenjawre kanyo ma tudruok mara no ok obedo yo makare. Ami thuolo ni erise moso wakacha wasinga ka gigi duto dhi korka kori paro ewi loch mar gwenge gi. Chalo nade korka kori gik mage monego bed ni bero e kinde mabiro mano kirango weche go maga siasa matimore kor gweng dongruoge matimore kod mathoth mantiere karaka. Angi mede gi wach mari mogik chieng machielo wabiro luongi mondo mi duoge studio ka wago mbaka machal kama watimo mos kendo machiegni kendo. Cleophas, I think mara the wachoni in a nutshell nikech koro waleo. From where I sit, devolution is the best thing that has ever happened to this country. Most of Kenya from independence, that was 1963 to date. I feel the concept was beautiful. It was meant to empower the people at the grassroots, but one lack car implementation and reinforcement. Anenoka gima onego bedni wa discuss issue bende mar reinforce 2010 constitution properly mondo sir devolution nikech ene mano nyolo devolution. Mar ariyo adwa wuoyo gi jopiny mondo awachne jopiny ni devolution nyalo tiyo kendo setiyo e kuonde moko but otiyo mana ka wayiero sana sana MCAs mong'egi matimo wawacho ni quality leadership ka wayiero governors mabeyo ka wayiero senators nikech leadership adek go they are the engine that drives devolution. Mogik mawacho I realized ni devolution, while it was a wonderful concept kaka wacho, the proponents mag oversight at the grassroots pod lack a devolution. We have the county assemblies and then we have the executive or rather the governor's side. Koro sometimes wabedogi conflict and then gima koro rach mogik an attitude mar it is our time to eat. Gino inyo joka nyanam. Wach mar ni katelo obiro game koro en time mar jo game mondo chiem to eat and rule. Corruption at the grassroots is what is killing devolution. Koro awaivana kavano maybe iluonga chieng machielo. Agoniero kamana nya Mariam Abeid kendo ilere yo makare mana thuolo miyudo matin kanyo wacho ni bende ka ilere yo makare mana e buoda hika achiel koro ka misa achiel to dhi chalo nade wabro loso chenro machielo mondo mwaluongi ilere nyakoro moge jwang bende mondo mwachak chenro chon mano sama dwarore nyakoro moge jwang mano Mariam Abeid MCA mogwele county ma Kisumu wadhi ane county ma Migori wawuoda ne kacha Mheshimiwa Jojo Mamba mondo mwa wach mare mogik bende tielo makoro wantie sani ka koro watieko chenro. Mheshimiwa Jojo Mamba machiegni kendo mana in bende buoda hika achiel kanyo miwa mana wach mari mogik. Thank you, Cleophas. Koro, apparently you agree with me. Kiwinjo gik ma jo dak ma Kisii wacho gipenjo mano penji ji kiare iwinjo ka ipenjo ne to weche mag devolution usedego nade from 2010 2013 to date iwinjo gikoni mana ne ndage biro garage waraj so nitie gik moko ma nyaka wame peg mondo pod adok mane wach mar public participation cha ne public participation is very important. Public participation is very important mondo jogwengo ng'ene to ang'o monego gitim gima the nominated MCA from Kisumu wacho is very very fundamental. In fact, Cleophas, gima dhi nego devolution and oversight the nego devolution because the assemblies are not well capacitated to do oversight. And even if they are capacitated, niti laxity from the legislative wing, mare oversighting the executive, and then laxity to fear. Mr. Moro Paronikani oversight the executive, Samoro Gikoningo, Timni, maybe Malcolm, the or personal of BTM. So the moment ma leaders mo yerungi ato yeraka to kana ketu million mi achiel ne DAP pigire ba okony kana ketu million mi ariyo ne dhi ng'iewo yath
yadni bong'iew. Emomiyo wan gi parliamentary committees headed by chairpersons and vice chairpersons. Ma ningo gikel, do you know, Cleophas, ne wan gi reports mabiro mawuok pile kawuok kuom COB reports. Makata sani musewuok. You can be shocked. You can be shocked. So kata de wawach mana ni devolution. To pokwa wach mar oversight. Pokwa manyo methods mwadhi reduce go corruptions. Thematic areas why many devolved government. Our actually podokwa bi chopo kamuningo chopo. So one, we must do public participation properly. Kia gimagetemo. We must do nyakawatem oversight makare. Nyakawa reduce on issues of corruption. Mano magwar pediments makwatemo to what they make sure ne wachopo watch devolution kare. Now, lastly, budget making process. We prioritize needs magjo gwenge wa budgets wa. One long term Guillermo Seketi mani a county integrated development plan CIDP. Then wabi annual development plan. What derive managik mani CIDP ka annual development plan. Mane mwadi go budget, my budget bedo budget that is people driven. Yeah, and lastly, lastly, last of last, autonomy, legislative wing. If they have the autonomy to make decisions, if they have the autonomy to do oversight, we are good to go. Thank you so much, Cleophas. North Kanyamkago ward. Jojo Mamba, ero kamana inya. Achope studio kaka mano achake, kendo kwa makoro bende yangu matieke, wach Ramogi, kuweche tota inya, madu alosi duchi makono kwa rangu weche kwa mag loch gwenge. Koro mana boda ikachiel ni, nyagri kode, wach Ramogi kachiel koda ka ote Ramogi bende, ika utuli mono miwa tieka. Ero kamano Cleophas, wanoma be, wamedo somo paro, weche manyalo konyowa, kaka ne wasewo loso, wach public participation, ne wasomo paro, wacho suru michoko wasesomo paro makoro suru wa oseidho from million 311 nyaka million 859. Koro waneno kaka wadhi tiyo wach partnerships ni wamako gi sirkal gi development partners gi jowa kata jowa be mani oko gi nyaka mani Kenya ka kod jopinje moko kaka bilateral partners. Koro Omabe kaka wanwang'iyo mbele waneno Omabe tiro mna luongni Omabe City. Uchumi dhidhi maber. Omabe en kama ji boga biro neno kaka tich dhi. Gima nyalo wacho ni kwa Ramogi ni loch gwenge ni en gima ka jopiny ok odonje moko mako matek moko tiyo gi jotelo moko miyo gi feedback sa to kodhi tiyo maber. Kuro anakwayo ni mondo ti gi sirikandwa gi mondo gibed motegno. Erokamano uru ni kwa Ramogi, erokamano Cleophas. Agero ni mabodugo kendo mondo wamed go mbaka kendo chieng' moro. Aya, maoke giko. Kendo mae thuolo mare moko mbire Ramogi TV studio ka oko kata disero moge jowa. Erokamano kuom chopo karka waziri Grace Mercy Osewe. Nyakwa Ramogi Juang ne wan ka kod welo adek. Maria Mabeid, George Omamba mano mantika county ma Migori kachal koda ka waziri Grace Mercy Osewe mano jaten migawo mochung' weche go mag loch gwenge county ma Homa Bay. In bende Nyakwa Ramogi Juang mido thuolo mar bedo kodwa wagoni erokamano kendo puoch gi paka ahinya. Iwacho ni ok dwa bed kae ka ionge. Ote mani oro kacha Mako Juang David Omondi erokamano. Fel Kosoda ote mani oro ka wayudo. Abdalla Abdi wayudo gi yo makare. Uduto man woro ote wayudo gi. Kendo mane wasomo karka kanwa tuwa kod welo negido thuolo mar duoko mani kinde ma wantiere karkae. Nakelo chenro makawuono kaachiel koda ka Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao. Jogo duto mokelo chenro biro ni yo makare. Jogo mane ntiere kacha director Obado kaachiel koda ka Bradley. Erokamano ahinya. Rosie Liz kaachiel koda ka Stella. Jogi duto momako duol Greg kod Ernest. Erokamano ahinya. Utimo tich makare. Susan bende digital. Agoni erokamano ahinya. Nakelo chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar muke unyaka sango. Oriti masari. Nyasaye mondo oriti. Menedo chenro mamoko mag Ramogi TV.